Kawuok kanyo wadhi nyaka kadho wadh Nam Chumbi kama riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi koni en geno margi ni higa manyien mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok kopoge kod higani mar 2025 ma gikoni ne odwa bedo kod midhieche mathoth. Magi ne giwacho e nyasi mar loro higa mane gibago e gweng' ma Mtongwe e kar chung' od bura ma Likoni, Mombasa kuma ne gikoni lek margi en medo siro kata biro kanyakla mar goyo okang' E weche mag telo kod dongruok mar oganda. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko ni kod ler mathoth. Ne en mor miel, chiemo kod math e nyasi mar loro higa mane obagi e gweng' ma Mtongwe ei Likoni kod riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi. Kado mopoto mar chiemb nyaluo kod thumbe manyasani ne okelo buonjo ne oganda mane oyuoro kaachiel kod welo mane ogwel. E nyasino, jokanyo ne ojiw mondo mi onen mariek e sechegi ma ogendni mopogore osechako timo ikruok ne yiero mabiro mondo mi ka kindeno ochopo to bedogi e achiel okelnegi ber to chutho mageto kelo dongruok. Tongwe nikech interest mari wan ok wabi yie this time round. Mtongwe wamakre uru, wan bende ka nominated go wadwaro, wan bende officers mag MPs gi governors go jo Mtongwe wadwaro. Nyeche wasekalo bill miluongo ni Ward Development Fund ma MCA dhi bedo gi allocation mare kaka mbunge. Uyie mondo uwe gini. Kidwaro loso barabara to kamati moro matin ni uluongo to uwacho ni wadhi loso barabara. Uyudo koso ok uyud jodalawa? Udwa ni kendo 2027 wago kura e Likoni kato wadong' gi lwetwa. Kotelnegi kod jakom Faisal Okech Abdalla, jokanyo ne okoni kata obedo ni higa mar 2025 ni ne obedo kod midhieche, biro margi kanyakla kendo bago nyasi wang' achiel en mano mar kweyo pek kod midhieche mosebedoe. Kawuono wan gi nyasi mar loro higa nikech wang'eyo maber ni bang' ka ji osebedo ka wuoth mang'eny, onego bed ni ji biro achiel, ji logo kanyakla nikech logo ni kelo hera kendo logo ni miyo ji nigi chuny mar konyo ng'ato. Koro kawuono wan kaka Luo United waloro higa kendo wabed ka wabedo ni wabiro walogo mondo wami ji thuolo mondo joma dwa dhi dala dhi chamo skuku dala odhi dala kendo chop mapema. Kaka unyalo neno, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi alode, nikech alode be nyaka waket kanyo nikech health marwa. Kendo wantiere gi ngolo ma wadwa mielo kae nyaka dier otieno. Kwamor, kwasherekea the whole year kaka wasebedo kwatiyo matek, ka wariwre e paro kaka waduogo manyien next year mar mondo water Luo United mbele. Kata kamano, ne gikoni en geno margi ni higa mabiro mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok To chutho e weche mag uchumi kaluwore gi chenro mag jotelo mopogore ma ikore ne kampein mar higa 2027. Ne bende gikawo thuolono mar jiwore gin giwegi mondo mi giland kwe e yor riwo wi ogendni duto kanyakla kendo gimed tayo chenro mageto siro jogo ma yutogi ni piny kendo kale e midhieche mopogore. To dagomb mar jiwo jowadwa ni wabeduru kanyakla, kanyakla achiel mar oganda en gima muhimu. Mtongwe ward kae onge ng'ato ang'ata mong'e kuom pogo nyithindo manyiri gigegi mag konyruok dwe ka dwe ka gineno malo. Kwa hivyo kanyo achung'e. Kendo wadhi duoko ne Nyasaye erokamano kuom ngima kendo hera mosekelonwa kendo joma osekonyowa mondo wami wa make sure ni Luo United ochung'. Luo United biro chung' nikech wang'eyo ni wan gi lek mabeyo beyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E thuoloni wakawo yueyo machuok, chenro en mar ang'ich welo, kik idhi mabor.